Piny Kenya podonge kod remo moro bengi mag remo. Makalore kod migao mar thieth mawacho ni pok Kenya chope atamalo achiel mar ji duto e pachoka mowinjo osol remo kalore gi dwaro mar riwruok marango thieth e piny mangima WHO. Magi oyangi kod jagoro mongere migao mar thieth Hari Kimtai manochwalo bege mag kano remo e counties duto ma pacho kae. Jafwambo moro yuito mondi miyowa ler mathoth. Piny Kenya en achiel kuom pinje mapok ochopo dwaro mar riwruok marango rang'iny mag thieth e piny mangima WHO e kawo atamalo achiel mar remo kowuok kuom ji duto e pacho ka. Ma kaka ne oyang kod jagoro ma ongirore migao mar thieth Hari Kimtai osebedo ka rocho thieth ne jotuo madwaro kony mar remo e pacho ka. This year, I encourage Kenyans to be a regular blood donor. We are looking ahead in the forthcoming fiscal year, and it's expected that Kenya will achieve the World Health Organization recommended target of 1% of the population voluntarily donating blood. Kimutai manelose kar thieth ma Kenyatta kama ne otene kod jombetre jiwo chiwo remo kaka Shalin Ruto okoni nyaka sani pod gigeto manyo remo begi 500,000 kama hao nus mare owinjo chop kare kapok oromo dwe mar auchiel higani. The allocation has enhanced blood collection efforts from 348,000 units in the financial year 2021-2023 to 412,868 units in 2022-2023. And we are on course to ensure that we collect at least 500,000 units of blood annually. Kwayo maduong to en ni Jokenya ochiwre reso bengi mag remo manie pachoka. As Kenyans, if we take it personally, if you can imagine yourself, one day you're in that situation, you need blood, or your family member needs blood, then we'd be donating more blood, because we keep looking at the blood issue that it's somebody far off, somebody who we don't know. But we need to personalize this issue, that if you're in a situation where you or your loved one needed blood and you needed to keep rallying for that blood call, then it would be a lot of headache. But if we each took a personal initiative and we become repeat blood donors, then we'd be able to solve the problem of blood in our country. E nyasi makawuono, migaoni ne ochwalo bege mag kano remo maromo 100,000 e counties duto ma pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.